Machiegni kendo chenro mar pidho yien kaka ne ogol chik kod piny owacho nobedo kawuono e pacho ka mangima, kendo chenro ma kamano dhi nyime kuonde mopogore opogore e Kisumu ka migawo ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Trevor Ombija Foundation notelo ne jolendo marahuma e wang' jowi mar Citizen kod Ramogi nowuok oko kendo dhi nyime kod chenro mar pidho yien e sikunde ariyo mayudore e West kod North Nyakach, kama skundego oting'o Nyong'ong'a kod Rae mipidhe yiende 2,000 moro ka moro. Millicent Adhiambo miyowa ler achiel kachiel kowuok West Nyakach. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni to chenro ma kamano nochakore gi kanye, to sani un kama nade, to inyalo nyisowa kwan mar yien ma nyaka sani osepidhi? Kamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa wuok e ward ma West Nyakach e sub county ma Nyakach kaendi, kuma kaka ne olandi ni odiochieng' ma kawuono biro bedo odiochieng' ma oganda duto biro yueyo kendo ok chop kuonde tijgi mondo mi ginwang' thuolo mar wuok oko pidho yiende kaka owinjore mondo chop lek mar jatend piny Kenya William Ruto manowacho ni ber ka pacho kaendi iketo mamajan kuom pidho yien maromo bilion 15. Odiochieng' ma kawuono chenro no dhi nyime kuonde mopogore e kaunti ni ma Kisumu, kako pogore kod jatend migawo mar weche mag alwora mano weche mopogore opogore mano Moses Kuria bende ne olimo kaunti ni manitiere e bungu ma Kong'ow e sub county ni Manyakach. Migawo ma bende ok mar piny owacho mong'ere kaka Trevor Ombija Foundation ma ochung' nega konyo oganda mopogore opogore kod yore mopogore opogore gi e thuolo ni endi dhi nyime kod pidho yiende ka gisani gichako pidho yien 2,000 e ward ma West Nyakach, kendo yien moko 2,000 ang' ne gipidhi e ward ma North Nyakach. Sani endi wan kamoro ni Chiefs Camp kata laro mar apis mar ruoth makoni, ma bende chenro no dhi e nyime ma wada wuoyo kod jalno mochung' ne migawo ma kamano mondo lenwa ni to kawuono kopogore kod weche mag pidho yien ang'o gini ma bende gida timo kochiro kod wacho ulawa bende osebedo ka ywero bende jodak mawuok e West Nyakach ward kaendi machiegni. King'yo kamera bochako gi nyingi tinyiswa ni te migawo no in kaka ng'awa makoni ma, then ang'o mutimo kawuono mochopo Nyakach kaendi, to un gi chenro mag yiende adi mudwa pidho, then ang' utieke gi kanye tuchake gi kanye? Erokamano Millicent, an Steve Opiyo, ane machung' ne tayo tije e migawo ma Trevor Ombija Foundation kata coordinator Kenya Trevor Ombija Foundation. Kaluwore gi kaka nowacho gi sirikal ni kawuono mondo wayanga chieng' mar pidho yien, wan kaka migawo mar Trevor Ombija Foundation nowatimo mano mwaikore makoro pidho yien maromo 4,000 pidho kawuono ka West Nyakach Nyong'ong'a, kwawuok ka kendo chako nyaka Rae mantie North Nyakach, waketo kuro yien 2,000. To kopogore gi mano bende jowa makagi ncha wan gi chandruok mar pi ncho pong' kaka ma jomoko dar kung'iyo chien ka magi jomodak ka modar e miechgi. Be kaka migawo wakelo negi chiemo, kawuono wadwa miyo ji maromo 1,200 mogo mar kuon to gi mogo mar nyuka. Kopogore gi mano bende wakelo negi mattresses ma ginyalo ninde, to gi tents bende wakelo minyalo ninde, nikech kawuono wayudo ni skunde yawo chieng' Monday, koro skunde manya ji okampe ji dhi e skul nyaka koro giwuogi, koro wakelo tents mondo koro ka giwuok kanyo yud kama gidake kata kuondego ma gibede. Kopogore gi mano be Millicent, migawo mar Trevor Ombija Foundation chulo ne nyithindo bende fees. Sani wan nyithindo mochulo negi fees 246, to wan wa sponsor mana day kende, watimo scholarship mar form 1 to form 4. Kopogore gi mano bende wagedo ne mine moso mine ma chuogi osenindo, to gi mogik bende wachulo ne jok mochando NHIF mondo giyud thieth maber. Kamano Millicent. Erokamano ahinya kuom lero weche maber kotengo kod odiochieng' manoyango mar pidho yien machiegni kaka jadak ma West Kano. Tina ng'eni to in bende achiel kuom West Nyakach, in achiel kuom jogo mane piyo daro koso, to kaka ichopo kaka noyang ni kawuono en odiochieng' pidho yien, wach ma migawo mar Trevor Ombija Foundation ochopogo kani bende usiro kaka jodak kotengo kod weche mag keto kod lokruok mar kor lwasi kata climate change makelo midhiero mag oula kod kata oro kachiel kod mopogore opogore? Wan kaka jo West Nyakach, mokwongo an nyinga Caroline Awuor Aluma, wan kaka jo West Nyakach wa support chenro mar Trevor Ombija mar pidho yiende, kendo wamor kawuono nikech Ombija okelonwa yiende 2,000 wabiro pidho kaendi mondo mi Nyakach West Nyakach wakae bende wan bende wabed gi yiende manyalo ywayo koth, manyalo miyo wabedo gi gweng' maber mopie maber.
Koro kaka ing'iyo odiochieng' ma kawuono, weche mag oula ose thiro uka kod kach, inyalo wacho ang'o e wachno kokalo kuom siro jiwo oganda mondo mi giwuog oko gipidh yiende kata mana e mieregi? Erokamano ne Trevor Mbija kendo kokalo kita weche mag pidho yien. Kawuono wamor nikech Trevor Mbija olimowa kae gi chiemo. Kawuono nyithindo dhi chiemo, wabiro yudo nyaka matrese, pi nodarowa ma nyaka matrese gi nigo nodhi te. To kawuono wamor nikech Mbija tayo parowa, wan gi matrese, nyithindo dhi nindo kama ber, mine dhi bete domo kwe mana nikech Trevor Mbija. Miyo wan wa support Trevor Mbija, odhi mbele gi chendeno, kendo biro support nyaka nyithindewa ma ok nyal dhi skul. Wamor nikech nyalo dhi skul gi nying Trevor Mbija. Machiegni mana kinyalo wuoye wach jiwo oganda mondo mi opidh yien koting'o kod wach oula kod makama. Ginyang'iyo kamera cha gi nyingi. An iluonga ni James Okeyo Abeka, West Nakach location. To an jakom mar West Nakach Location Flood Control Committee. Koro sani abiro kaendi nikech meka mwadake kanyo pi odarowa. To kawuono Trevor Mbija okelonwa yien, odiochieng' kawuono mar pidho yien. Okelo yien 2,000, but yien go dwa gombo ni mwalo ma West Nakach kae gibed kata yien 5,000 nikech West Nakach location onge yien. En pap kendo en semi arid ma koth machwe ka tin, mandalo monego wakeyo kwa ke nikech koth tin. Koro sani wabiro mana kwae gi foundation mare mondo medwa yien kata 5,000 kinyalo medwa. To gi organization moko mag sirkal ma moko makelo yien bendo kelnwa yien. Achiel wan gi pina mapong' wuok ka nikech yien tin. Pi yamo akano to goyo nam to donjo ga paka e dho gengni to muko gengni mar nam nikech yien onge. Koro ko pidh yien to gengni ma pi muko no mar nam no ok bi mukore, therefore pi mapong' mawuok oko mar nam ok dhi pong'. Omedo yien go mondo pidhi. Mar ariyo, koma pi miriu ai mapong' madaro ji mang'eny, yien onge. En na pap nono kata chiegni kata kilomita 5 en na pap nono onge yien. Koro wadwa nwa pidh yien mang'eny kabisa ma ko gikni koro kelwa yien oda pidho. Wadwa jiwo ji, an kaka jakom mar Flood Control Committee, wadwa jiwo ji kendo wadwa make sure ni ji opidho yien gweng'ni. Wadhi tiyo gi chief mochomwa manyien Seth Agwanda mondo konyo mobilize ji mondo wayud yien mang'eny mondo wapidh yien nikech koro kwatimo mano to kwabiro gi chandruok nikech bang' flood wan gi chandruok mar oro. Maka oro wuok kata gima chieka onge kata gima pidho onge. Koro yien go biro konyowa mondo wabed gi ng'idho maber, yamo maber, buru mang'eny koro wabedo maonge go. Mukruok mar miriu be mukore nikech yien tin. Koro miriu kose mukore koro kuonde ma pi wuogo bedo mang'eny. Koro mano bende kwa yudo yien go to wabiro pidho bath miriu ka pi osedok mondo koro miriu kik chak mukre mondo pi kik chak pong'. However, okang' nwasekawo mondo ndiko petition ne pi mapong' ne flood to control the flood. Mono ndiko no nodhi ka Nairobi, noluongo parliament gi jo Homa Bay County Gaya Fred nitie ma penjogo ma gioro jo parliament oro ji ka 19 MPs 19 mar committee no moneno ma ji wadhi discuss kod gi manege tere parliament nege kadhe parliament ni iloso daik osechak loso around Sang'oro to kel mana 20 million maloso mana 500 meters kende. Miriu length ne en kilometers 13. Kinyalo lose piyo to pi mapong' madaro ji kani pesa mikelo kagigi ming'iewo gik michiemo gi ok di ng'iewo ditim go gik moko machielo. Mano en koro wago erokamano ne President Ruto kuom kelonwa 20 million molos 500 meters of dike. Mat wadwa mondo time piyo mondo pigni kichak bed kendo mano mwadwaro nikech mine thagore ka mine ywak ne ka mama ni odenyo aonge wach athiwa. Erokamano ahinya Milton. Mago weche mabendi winjo kotenore kod odiochieng' ma kawuono mag noyang ni pidho yien. Gi odiochieng' ma kawuono kana seyangoni ni Moses Kuria ni alwora mar Nyakach kaendi en e bungu maong'ere kaka Kong'ow Forest ma chenro mar pidho yien dhi e nyime. Ma kwa yudo thuolo ang' wanyal kadho kanyo mondo wawinj anena ni to ento kaka jatend migawo ang'o ma en godo e wacho weche motenore kod pidho yien kaachiel kod bende midhiero mar oula mosebedo ka thung'o ji e pacho kaendi gwenge mopogore kendo osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka moko bende pod olal nyaka kawuono pod imanya. Aduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuchonwa e mesa mar weche maramogi. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Nyakach kawuono